Gikone jatend piny William Ruto owalo bath sirikal mare kama bende yiere jotend migepe 11 kuom jotend migepe 11 go jotend migepe 6 oduoki kowuok e sirikal kata jotend migepe machon ka bende koro paro mopogore medo nyuolre kotenore koda mano ka jopiny moko neno ni jatend piny ok otimo maber mar duoko moko kuom jotend migepe kata kamano nitiere jogo ma bende koro jopiny puoyo mar mondo mi owalgi ka ji 5 manyien go bende koro wabiro mana lero ni to gin ng'agiri ma bende oyudo thuolo mar bedo e sirikal mar William Ruto. Nyakoro mogi warangane moko kuom weche ma wamiyo pek odhiambo ma kawuono. I nominate the following first batch of 11 individuals for consideration and approval by the National Assembly for appointment as cabinet secretaries and Attorney General. Jatend piny Kenya William Ruto walo ji 11 ma owacho ni ochako godo e okang' manyien mar chuogo tend migepe. Kithure Kindiki, Aden Duale gin moko kuom jotend migepe machon ma hapgi olwar kendo ka owalgi kendo kod William Ruto. We shall not participate in or support the proposed Kenya Kwanza-led broad-based government of national unity, because this is a betrayal of the Kenyan people. Duond od buche mag Wiper, Jubilee kod DAP-K ochung' kar tendgi ni ok gibi donjo e sirikal mar William Ruto kata tek manade. Machigni nyakoro mogi kaka pile tudri kodwa na mar ote machuo kenari ade kauchiel nono kao kamano bende yudwa kanye mbui mag oganda wantie achiel kachiel e mbui mar Facebook Ramogi TV wayudore achiel kachiel e mbui mar YouTube Ramogi TV bende yudwa kanye mbui mar Instagram kachiel kod mbui mar X. Nyinga Simfrozo Kinda jaloko marwa en Wilson Ochuka. Kawachako en Julius Migos Ogamba oyier ka jatend migawo mar somo ka bende obiro kao kar Ezekiel Machogu. Julius nigi lony e weche mag chike mosebede kuom higni 25. Nyakoro mogi magi moko kuom jogo ma bende koro oyier madwani mondo mi alerni moko kuom kara wang'i nondgi magi jotend migepe moyier manyien mane wasewacho kacha ni gin ji 5 ji 6 mamoko onuore. Koro Julius Migos Ogamba osombe en gi lony e weche chike mosebede kuom higni 25 kopogore koda mano bende sombe chalo kama eri entiere kod postgraduate diploma e weche mag chike kowuok e skul mar chike mano Kenya School of Law e kind higa mar 1992 nyaka 1993. Bang'e kanyo bende osomo Bachelors of Law e mbalariany ma Nairobi e higa mar 1988. Kowuok kanyo wadwani mondo mi warang tije ma en jatend migawo manyien ma owal e migawo mar somo iluongo ni Julius Migos Ogamba. Koro tije en achiel kuom jodito kata achiel kuom jodito e sekta no mar e kambi mar chike e boma ma Nairobi kaeri ka bende kopogore koda mano wadwani mondo mi wang'i jatend migawo machielo ma en Debra Milongo Barasa. Mano en jatend migawo manyien nyakoro mogi e weche mag thieth. Barbara ni to en ng'a? Barbara en laktar e lony mar yedhe kod tuoche malandore mosetimo kuom higni 15 sani. Bende osetiyo e subtende piny owacho mag ji giwegi kod riwruoge mag oganda. Barbara nene opara mambele e kinde muoch tuoche kaka COVID-19, Ebola kod tuo mar nyaldiema. Mano jatend migawo manyien mar weche mag thieth ma bende kao kar Susan Nakumicha ma bende ne jatend migawo mar thieth e thuolo mokalo mane sirikal mar William Ruto. Pod wadhi nyime kod rango nonro mar Debra Mlongo Barasa kama bende sombe en osomo Masters Internal Medicine e mbalariany ma Nairobi mane kindiga mar 2012 nyaka 2017. Toke kanyo bende Barbara osomo Masters Infectious Diseases ka bende Debra osomo kata en gi Masters Infectious Diseases mano somo e London School of Hygiene and Tropical Medicine. Kopogore koda mano bende en koda Bachelor of Medicine and Surgery kowuok e mbalariany ma Nairobi e kind higa mar 2001 nyaka 2006 ma jatend migawo mar thieth ma owal manyien iluongo ni Debra Mlongo. Tije chalo nade? Osetiyo kaka consultant internal medicine physician mano laktar
ma bende notiyo e migawo no kata duol mar CHANF kopogore kanyo bende osetiyo kaka consultant mar infectious diseases e riwruok mar piny ngima mar weche mag thieth mano WHO. Kopogore koda mano bende osetiyo kaka laktar internal medicine Mata kata od thieth no mar Mata. Mano jatend migawo manyien mar weche mag thieth. Watieko kanyo wadhi jatend migawo mar adek manyien mani luongo ni Eric Muridhi Mugam ma oyier e migawo mar pi. Nonro mare kata owale. Nonro mare chalo nade? En civil engineer gi lony mar higni 8 ahinya e sekta mar pi. Mano midusa e weche kata sekta no mar pi. Somb Eric Muridhi chalo nade? Osomo masters e civil engineering, water resources, mbalariany ma Nairobi. E kindiga mar 2018 nyaka 2022. Kopogore koda mano bende nitiere koda bachelor's degree e civil construction engineering. Kowuok e mbalariany ma Nairobi e kindiga mar 2011-2010. Kod auchiel. Pod wantiere nonro mar Eric Muridhi Mugam oyiere migawo mar pi. TJ en jalup project engineer water sanitation development project e pacho kamano tich manotimo. Bende osetiyo kaka assistant project engineer duol mar Kimawasco mano mar pi. Bende osetiyo kaka design engineer Kenya Town Sustainable Water and Supply Sanitation Program. Mano jatend migawo ma owal manyien mar pi. Kopogore koda mano wadhi jatend migawo manyien machielo Andrew Muihia Karanja. Karanja owal e migawo mar pur. Migawo mar pur e thuolo mokalo yande obetie kod Mithika Linturi. Andrew nitie gi lony mar higni 36 e weche mag dongruok mag pur. Kopogore koda mano pod warango nonro mar Andrew Sombe entiere koda somo rang'iny mar PhD e Development Economics and Policy kowuok e mbalariany moro e piny mar Netherlands nosome kindiga mar 1998 nyaka higa mar 2002. Bende nitiere koda masters e agriculture economics kowuok e mbalariany ma Nairobi e kindiga mar 1987 nyaka higa mar 1991. Bende nitiere koda bachelors in agriculture kowuok e mbalariany ma Nairobi e kindiga mar 1984 nyaka 87. Wadhi nyime mar rango nonro ma jatend migawo manyien mar pur. Tije chalo nade? Osetiyo kaka lead economist e State Department of Livestock mane sirikal mar Kenya. Bende osetiyo kaka lead consultant e nono chwalo omenda ne jopur e puothe mikwoye pi mano State Department of Livestock podi sirikal mar Kenya. Bende osebedo senior agricultural economist e World Bank. Kabende notiyo e boma Nairobi ka osebedo achiel kuom jotim nonro e mbalariany mar Egerton Tegemeo Institute. Nyakoromogi mano en jatend migawo manyien moyier e migawo mar pur. Wadhi jatend migawo manyien machielo ma owal e migawo no mar tudruok ma en migawo ma e thuolo mokalo ne otelie kod owalo. Koro sani ibiro kata owal Margaret Nyambura Ndung'u e migawo no. Nyambura nitiere kod telo e weche mag mbui kod tudruok. Oseloso chenro mar somo e weche mag mbui mitiyo godo kod kuonde tiegruok mopogore e pinje mantiere Afrika. Mano jatend migawo manyien e weche mag tudruok. Sombe chalo nade? Margaret ni kod postgraduate fellowship kowuok e Shwana University and Technology mano mar Pretoria kindiga mar 2012 nyaka 2013. Bende nitiere koda PhD Information System kowuok e mbalariany mar Nairobi mano somo e higa mar 2011. Margaret bende sombe pod osomo MBA Management Science kowuok e mbalariany mar Nairobi e higa mar 2000. Bende nitiere koda Bachelor's Information Science kowuok e mbalariany ma Moi mano manotime e higa mar 1999 kod auchiel. Nyakoromogi magi nonro mag jotend migepe 5 manyien ma owal kawuono. Tij Margaret chalo nade? Margaret osebedo senior research manager e Global Digital Inclusion Partnership. Bende osebedo jatim nonro mar weche mag lony kata arita mag lony e bwo lony manyasani mano cyber security mentorship kit e bwo gender justice in STEM research e pinje mag Afrika. Nyakoromogi magi gin nonro mag jotend migepe manyien. Bende osetiyo kaka senior regulatory and internet governance expert ochwal nyinge e commission mar AU. Kabende en jalony e weche mag ICT authority e migawo mar somo. Nyakoromogi mago gin
weche kata mago gin lony mabende jotend migepe manyien nitiere godo. Mago jotend migepe manyien ma owal mar mondo mi obede migepe mopogore. Mana kaka ne wawacho, 6 mag jotend migepe mowal kawuono gin monuo mane nitiere e tend migepe go e thuolo mokalo. 5 modong' gin jotend migepe manyien ma bende koro wachiwo nonro mag geyo machalo kamano. Nyakoromogi wadhi nyime kapod wantiere e welo manyien motim kawuono kama jatend piny William Ruto odoko e tich jotend migepe 6 kata doko ni thoth jopiny ne okorwako paro makamano. Jotend migepe ma hapgi oleng'ore kendo gin Ngire Kithure Kindiki, Aden Duale, Davis Chirchir, Alice Wahome, Soipan Tuya kod Rebecca Miano. Kaka jafamo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, od bura mamalo dhi yudore kendo e Nyong'ong e kinde goyo kogno jotelo makamago. Kwayo mar rowere mag Gen Z kod oganda jo Kenya ne jatend piny William Ruto mondo kik duok jotend migepe mane utero pacho e buch tend migepe mare manyien olwar e Luanda bang' Ruto gwelo jotend migepe 6 mane oriembo e tich e sirikal mare manyien. I nominate the following first batch of 11 individuals for consideration and approval by the National Assembly for appointment as cabinet secretaries. Ka ochiwo twak mare e kinde chuogo bath buch tend migepe mare manyien, Ruto odwoko e jatend migawo machon mar arita Profesa Kithure Kindiki, kata odoko ni ji mohewa 40 ne owito ngimagi e lwet obila e kinde ng'anyo mag kwedo piny owacho kod chik mar omenda e bwo tende. Ministry of Interior and National Administration, Profesa Kithure Kindiki. Profesa Kindiki ne oyudo seyo kowuok kuom riwruoge makedo ne ratich oganda, riwruok mar Azimio kod rowere mag Gen Z ewi kaka obila ne otiyo kod teko mathoth e rakore kod jong'anyo. Ministry of Defense, Aden Bare Duale. Aden Duale Bare, jatend migawo machon mar lweny oyudo tiende kendo e sirikal manyien bang' bet e koyo kuom jumbe 3 kende. Duale bende ne oyudore e Nyong'ong kaluwore kod okang' mare mar tero jolweny rito apise madito mag sirikal kod konyo obila e rakore kod jong'anyo motelo ne od bura podho okang' makamano kaluwore kod chik. Jatend migawo machielo ma obedo jahawi en jatend migawo machon mar teko Davis Chirchir. Ministry of Roads and Transport, Davis Chirchir. E bwo tend Davis Chirchir, piny Kenya ne oyudo wichkuot mapek kaluwore gi lal mar stima kinde ka kinde nyaka e paw ndeke maduong' mar JKIA. Ministry of Environment, Climate Change and Forestry, Roslinda Soipan Tuya. Miyo majahawi bende ne obwonjo kod jatend migawo machon mar alwora Soipan Tuya, Alice Wahome mar lope kod Rebecca Miano masane koro dhi idho ngas nyaka ilemo mar Attorney General manyien poni od bura opuodhe. Attorney General Rebecca Miano. E buch ten migepe mokalo, Miano ne ochung'ne migawo mar ohala kama ne oyude puoch gi pwak e wi lony mare. Poni od bura opuodhe, Miano dhi bedo Attorney General manyien kendo kawo kar Justin Muturi. Bang' jatend piny William Ruto gwelo ji 11 ka jotend migepe mage manyien, wenge duto koro timo od bura madhi goyo gi kogno mar neno ka ng'utgi oromo jok. Chris Owino, Ramogi TV, State House, Nairobi. Erokamano nya Chris Owino. Wadhi nyime kama kanisa mar Anglikano miyo sirikal ma pacho ka jumachiel mar pedho lela chenro ma ibiro tigo e chopo dwaro mag rawere mag Gen Z. Ka giwacho ni gin kaka kanisa gibiro bedo ka ginono kaka sirikal keto e tim dwach rowere kendo gibiro choro lipot e wi okenge ma sirikal osekete tim. Gikwayo rawere mondo ohore kendo chung ng'anyo ka bende gikwedo wacho bila tiyo kod teko mathoth kuom jong'anyo kindego mag ng'anyo. Joyce Duor nigi ler mathoth.
Kagiloso kod ute fwambo e kanisa mar All Saints Cathedral, Bishop Ego Kotelnegi kod Archbishop Jackson Ole Sapit opuoyo rowere mag Gen Z kuom wuok oko kar romgi ka gikwedo telo marach kod weche mag mibadhi e pachoka, to kata kamano gikwayo rowere mondo mi sirikal thuolo mar keto e tim dwachgi kendo gichung' ng'anyo mosebedo ka dhi nyime pachoka kuom thuolo malacha. We appeal to protesters to suspend protest and give government time to attend to the raft of demands. Wamiyo sirikal wik achiel tiende ni kochopo juma manyien wadwaro ni gibi ginyiswa mpango ma gibiro losogo gik moko duto ma roweregi osekwayo mondo losi. Ng'anyo makamago osemiyo rowere mathoth owito ngimagi ka moko bende odong' kod hinyruok mathoth kaluwore kod kaka obila ne tiyo kod teko mathoth kuom jong'anyo, gino ma bishobego wacho ni kaber to jotend obila magolo chik ne obila mondo neg raia owinjo maki kendo tere doho. Bende wakwayo ni polise duto nyaka ging'e ni mokwongo gin nyithindwa, mokwongo gin owetewa, to gin nyiminewa. Kik gikaw oda mok owinjore ma tijgi en nego ji, tijgi en ahinyo jogo mawuotho maonge makosa motimo. Kata obedo ni ne gipuoyo jatend piny William Ruto kuom winjo moko kuom dwaro mag rowere mag Gen Z kendo nochuo koke e paro mar chik mar yiero kod riembe tich jotend migepe, gikwayo jatend piny mondo yier jotend migepe maonge dewo wang' kendo mabiro tiyo ne jo Kenya maber. Warwako weyo tich mag jo CS mane president oweyogo CS duto mane Kenya ka. To wakwayo ni kata gibed ni joge nogoli e tich te, to jogo mabiro kawo kargi nyaka bed jogo mowinjore, nyaka bed jogo mangimagi ong'e kaka chal, bende nyaka gibed jogo ma represent wang' Kenya mangima. E weche mag kedo gi mibadhi kod duoko piny omenda ma sirikal tiyo godo magin moko kuom weche ma rowere mag Gen Z osebedo ka dhiro mondo otim, bishobego mag Anglican onyiso jatend piny mondo kik yier jatelo moro amora ma mibadhi mieno, to mago ma jo mibadhi onego lor agulu maggi mag bengi kendo timnegi nonro matuta. Jogo mosekwalo pes jopiny modhi okano oko, kata jogo mokwalo pes piny mokano ka, wakwayo rais gi sirikal unyis ni gin adiera gin e yo mar neno ni mibadhi orumo. Nyaka gol chik mondo accounts mag jogi duto te olor mondo owe for investigation. E weche mag somo, bishobego kwayo jatend piny mondo non chenro mar chiwo hola ne jopuonjre mag mbalariany ka giwacho ni chenro manyien masani tiyo godo koro osemiyo jopuonjre mochando ok nyal dhi mbele kod sombgi e yo makare. We appeal directly to the president to withdraw the current university funding model, which has made higher education inaccessible to many deserving and needy students. We recommend a thorough review of the funding model to ensure it is inclusive and promote equity. Many young people are on the streets because they cannot access education or are unemployed. Negitieko ka gikwayo jo Kenya duto mondo nywak lwedo e neno ni piny Kenya osudo mbele maber ka dwaro mar jo Kenya duto ahinya to rowere onego non kendo kete tim maonge dewo wang'. To all Kenyans, let us all work together towards a Kenya where justice, integrity, inclusivity reign supreme, and where the aspirations of each Kenyan, especially our youth, are considered, and where all can meaningfully participate in creating the Kenya we want. Kanisa mar Anglican koro kwayo jo Kristo duto mar mondo miyo yanga Jumapil tarik 21 dwe mar 7 higani kaka odiochieng' mar lemo, kwayo ng'uono kaachiel kod tweyo ka walemo ne piny Kenya mar mondo mi kwe obed pacho kae kaachiel kod telo makare. Joyce Odur, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano ahinya Joyce Odur. Pod wadhi nyime kama sirikal mar Kenya kokalo kuom migawo mar tudruok gi pinje maoko ndiko ne ogai mar riwruok mar The Ford Foundation ka gidwaro ng'eyo kaka omenda ma gisebedo ka gioro ne riwruoge ma pacho ka osebed ka itiyo godo. En oboke mane ondik ne ogai mar Ford Foundation Darren Walker, ka listi bende ogol mar riwruoge ma osebedo ka yudo omenda. Cleophas Oluoch ni kod ler. Ndalo manok mokalo, jatend piny Kenya William Ruto ne owacho ni riwruok mok mar piny owacho mar The Ford Foundation osebedo ka siro ng'anyo mar kwedo sirkal pachoka. Those who are behind the sponsoring the chaos in the Republic of Kenya, shame on them.
because they are sponsoring violence against our democratic nation. Mimi nataka niulize watu wa Ford Foundation watuambie hiyo pesa wanatoa ifanye fujo ndio wapate faida gani? Kawuono jagoro mongirore migao mar tudruok gi pinje maoko Korir Sing'oei ondiko oboke ne ogai mar riwruok mok mar piny owacho the Ford Foundation, Darren Walker. Korir bende okawo thuolo mar puoyo the Ford Foundation kuom bedo gi historia malach gi piny Kenya, ahinya itiyo kanyakla gi oganda jo Kenya kaachiel koda ka riwruoge mamoko makedo ne ratiro mag oganda. Korir Sing'oei lero ni omenda osebed ka ichwalo pacho kae mathoth gi dhi ne riwruoge mopogore opogore maromo $752 e kind dwe mar ang'wen higa mokalo mar 2023 nyaka dwe mar abich higa mar 2024. Bende yangore ni riwruok mar The Ford Foundation e thuolo mar dwe achiel mokalo, riwruoge man pacho ka osebedo ka yudo omenda maromo $194,000. Sirkal wacho ni omenda gi ne ok oyangi gigo ma gidhi timo, ahinya to e kinde ma piny Kenya ne kalo e ng'anyo mapek mar kwedo paro mar chik mar omenda ma higa mar 2024. Riwruoge ma oluongi e oboke ni kaka jogo ma osebedo ka yudo sir mar omenda oting'o od fwambo mar Africa Uncensored e chenro margi mar Mulika mane oyudo omenda maromo $32,000,000. Women's Link Worldwide oseyudo $97,000,000. Center for Resource Mobilization and Development ne oyudo $2.6 e thuolono. Ka Transform Empowerment for Action Initiative ne oyudo $28,000,000. Ka riwruok makedo ne ratiro mar oganda mar Kenya Human Rights Commission oseyudo maromo $7,000,000. Open Institute Trust oyudo $13,000,000. Africa Center for Open Governance oseyudo $26,000,000. Transparency International oyudo $39,000,000. The Institute for Social Accountability kata TISA oseyudo omenda maromo $20,000,000. Ka National Coalition of Human Rights Defenders ne oyudo $30,000,000. Shining Hope for Communities kata SHOFCO oseyudo omenda mamalo ahinya maromo $265,000. Coalition for Grassroots Human Rights Defenders Kenya oyudo $32,000,000. Community Aid International oseyudo $13,000,000. Kamzalendo Trust oyudo $40,000,000. Riwruok mar Usikimie ne oseyudo omenda maromo $3.9. Ka riwruok mogik e oboke no en Citizen Advancement Initiative ma oyudo $10,900,000. Sirkal bende koro kwayo The Ford Foundation mondo ochiw lipodegi e wi kaka omenda gi nodonjo pacho ka ne riwruoge go kendo kaka ne gitiyo. Yangore ni sirkal bende dwaro ng'eyo okenge ma ibiro kaw ne riwruoge ma oyudi ni tiyo ataro mar chike ma oketi. Cleophas Oluoch, Ramogi TV. Nyakoromogi lipot mar Cleophas Oluoch ni matero ayuo mokwongo chenro en marang'ich wela neno ka Facebook kanyo wuoro ote kama Willis Odhiambo wacho ni neno waka entiere county ma Kisumu. Erokamano wuod Kager Victor Owiso neno wa Simero Dala. John Apidi wacho ni neno wa Makare Komaroko kwayo mondo baba Weruto Bagni ene makoro ketho Azimio owere gi jo Kenya olgi weche magni metenga. Mano John Apidi kanyo. Owino Kevin Otieno wacho ni neno waka entiere Kanyado to kijana Mpole bende wacho ni lokruok maruto keleten migepe ne okoneno. Sara Singa mar wang' neno wacho ni oneno Ramogi TV kendo Ruto otim kaka berne. Samuel Nyakwaro Lweny wacho ni Ramogi TV maler Sirima. Jakoni Oyugi wacho ni osedonjo kaka pile ne Mbakasi Aviation Nairobi yierogo okotim makare. Oduora Tito wacho ni wa Barding Ruto koyiero jogo e yo makare. Nyakoromogi adwani mondo mi wakaw yo matin sa 1:21 waduogi weche mathoth kikidhi mabor. If you're flashing I am here and I am not calling back, it is because I am a runner and I ran out of airtime. New on View Sasa, Jalis Lekong. Due to public command, I come to real life now. A marathoner who can run through your ribs with his humorous lines. Even when I met my wife for the first time, I ran out of words, I ran out of breath, then I ran crazy for her. Now I jump into conclusions. Enjoy these hilarious and entertaining stories of Jalis Lekong. Yani, ikitikwa makuna. Exclusively on View Sasa. Thank you very much. Karibu tena, asante sana.
KCB Mobile Loan ni mkopo flexible kabisa na kwa viwango nafuu. Pata mkopo hadi milioni 1 kwa kiwango cha 1.2%, ulipe ndani ya siku 1, siku 7, siku 14, siku 30 au mkopo wa muda mrefu hadi mwaka 1 kwa viwango nafuu. Kupata KCB Mobile Loan bonyeza *522# au tumia KCB app leo. KCB, for people, for better. Sheria na masharti kutumika. Inadhibitiwa na Benki Kuu ya Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi no neni en winyo mayot. Sama no dhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyako ringi kodhi chiemo. Ema no miyo chake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag luo. Chiro ma kiti pando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo ni ahonda. Dil majony. Luweche mag luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon magolo ng'ani ka wuongi watere wadhi gone dala. Koro telo gile to gi gweno. 111 Luchenro ni ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno e Ramogi TV. Machiegni kendo riwruok mar jopuonj KUPPET ochiwo notis mar ndalo 7 ne sirikal mondo ochop kare singo mane giketo ne jopuonj ewi weche 4 madewo ngima jopuonje. Ka olosi apisgi e boma ma Nairobi, jagoro maduong' mar KUPPET Akelo Misori okwedo lendo mar duol marango sara mar jotij sirikal SRC ewi ng'ado budget ma higani tok sirikal wito oko paro mar chiko omenda ma higani. Weche 4 ma KUPPET dwaro ni mondo chop kare oting'o chopo kare winjruok ewi osara mano bede kind jopuonj kod sirikal, okumba mar thieth mar jopuonj, ndiko jopuonj 20,000 mag JSS kod ndiko jopuonj 46,000 mag JSS e yo mongirore. Gimedo ni ponono piny owacho ok bichopo dwachgi to jopuonje duto ma pacho ka ok bi yawo skunde dwe mar 9. Kaluwore gi winjruok mana wan go gi sirikal iluongo ni 2021-2025 CBA Collective Bargaining Agreement. En kik gimule ka gibedo gi excuse mar austerity makers. En nyaka chule kaka nwawinjore no. Nikech ne en gima ne court osewinjore kodwa mose register go kaka order mar court. Ndiko jopuonj 46,000 manocha konyo kaka intern. Gin nyaka ndik gi mana kaka yo mar permanent and pensionable. To kendo wamiyo mana jo TSC juma achiel kende mondo gigol circular kaka ginying jopuonj go kaka gisendiko ndiko mar jopuonj 20,000 boneko beni itimo nikech kata mana ker mar piny Dr. William Samoei Ruto bong'eyo ni mae ndiye yo manochi nyaka dhi, emomiyo ne owacho ni nyaka ndiki 20,000 mar jopuonj. Ka ok waneno lwasi maber manyiso ni gik sirikal oyie timo kodwa kaka wadwaro to kendo kaka ber ne pinyni, to sirikal onego bed ni bedo gi ng'eyo ni tam mar 3 nyithind jopuonj ok nyal dhi skul. Kawadhi nyime ni tulo manyo muoche kar loso nyamburko kata garaj manie boma ma Homa Bay e kinde mane gavana mar kaunti no Gladys Wanga otimo limbe kanyo, oweyo ka nyamburko madirom 15 gi apiko madirom 40 okethi, ka mwandu mathoth bende ne oyaki e dukni mane garaj kanyo. Kaka jafambo marwa ma Homa Bay Ali Abich lero, ten boda gi jogo matiyo e garaj e boma no ne oromo kendo bedo gi winjruok e kindgi mondo sigu kik med bedo tok tulo no. Mae kaka ne weche chalo e garaj manitie boma ma Homa Bay bang' tulo mapek mucho odiochieng' manyoro ka rowere ne diro kite kona gi kocha, lweny manoweyo kokelo lal maduong' ne jogo maloso nyamburko e garaj kanyo kaachiel kod johala mamoko. Tulo makamano ne omuoche kinde ma gavana ma Homa Bay Gladys Wanga ne otimo limbe e garaj maloso kod joma tiyo kanyo, ema kane odwa tieko twak mare to kweth rowere moko ne ochako diro kite. Kama romo makamano ne dhi nyime kane gidwa ni mondo gin bende yawnegi mondo gidonj kama romo no ne nitie, gine mano jimbo tulo mapek. Winnie Achieng' en achiel kuom johala mane oturu dukane kendo mwandu mouso ne oyaki te kinde lweny no ka odwa ni mondo sirikand kaunti ochule kaluwore kod lal mapek mane oyudo e kinde tulo no. Ne wago ohala e garaj ka matin
Jogo nyalo monjowa. I was almost remaining a widow. Chwara ni wang'e ot kacha to mane yudhe moko nokonyo nonego mach. Mach mano moko e dhot kanyo. Gige wande nokethi mane wanindo kech. Wawuotho gi tiendwa be apiko be nokethi. Kata sani pod wang'e ni wadhi chamo ang'o. Oko gavana no omiwa kony. Omiwa pesa kaka wanyalo wero. E limbe mane watimo e garaj kanyo oyango kit kethruok mag mwandu manonene kinde tulo makamano ka nyamburko madero 15 ni otogi kite kendo thothgi gin nyamburko mane iwegi otero mondo losnegi ka jogo matiyo e garaj kanyo ne okwedo mokalo tulo no. Nitie some hooligans manyo donje ewa manyo chako bawa gi kite. Jua kali ma jo garaj o react gi hooligans go ma destruction nyote mare ma piko nyo kethore dukni be obedo looted gik mang'eny nyo kethore geche nyo to geche moko nyo to gik moko nyo kwal jok manyo madho soda ege gik moko destruction nyo timore and we condemn in the strongest term possible gima nyo timore nyoro wan gi dukni maroma beach manyo kwal gik moko ege oil mantie i dukni go nyo obedo vandalize ma jogi odhi gi oil go te fridge ma tingo soda mane do dukni go nyo oketh fridges go te. En lal makoro weyo gi kod wich bar maduong' anya to mago mano keth mwandu gi kata kamano jogo matie garaj wacho ni gisebedo piny kotend boda manitie county ni mondo gipie weche bang' tulo no. Gidame gikawo spares te gidbe gin jok ma odiero mana ono gikawo spares te gikawo toolbox mag gimuko geche so bang' mano pikipiki be noketh mang'eny matin. So ne waparo kaka jotelo mantiere iye ka mondo bi wakel kwe ni nomiyo waluongore nikech ne wayudo ka jo boda nitiere gi jotendgi wan kaka jojua kali be ne wan gi jotendwa ne wasewuoyo at length. Telo mar jorimba piko e kar chudo bura ma Homa Bay Town oyango ni apikni mag-gi madirom 40 ne oketh marach mokalo e kinde tulo no ka moko bende ne olalgo kaluwore kod lweny mane dhi nyime ka gikoni gisewinjore mar kelo kwe e kindegi. Wadwani mondo waket jowa kanyakla mondo wabed gi kwe. Jo pikipiki go loso apikni gi e garaj ka. Koro jo garaj chieme lwetgi. Gin bende jo garaj go ema giting'o. Koro gichieme lwet jo garaj. Jo pikipiki go owetegi ema tiye garaj ka. Mine gi ema uso spares ka. Koro onge reason mora mora momiyo nyaka wadhaw. Kaka owete wasebedo piny mwawuoyo mwagik kamoro. Koko mora mora madhi timore kindwa gi jo garaj onge. Wachako go bura gotieno wabiro ka okinyi saa 12 wawuoyo gi members mag jo garaj te. And wasadhi wawuoyo gi jowa. Jo garaj kamora mora muntiere ja pikipiki bro attack uonge. Garaj ma Homa Bay kandi odiochieng' manyoro no lokore pa olweny kata kamano nyaka sani chiende magolo osedhi ka duoge wang'e kata doko ni mwandu mathoth mokalo ne okethore kalo kod lweny mano muoch e kalo nyamburko ni odiochieng' manyoro. Ali Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka koro ramo ni riwruok mar Azimio ok bi donjo e sirikal mar Manywanda ma bende wachne gi sani medo kelo tungni mokalo e riwruogno. Kalonzo gi Lange lero ni donjo kata tiyo gi Ruto biro chalo ndhogo jo Kenya. Inya to rowere mayande oketo liet ne piny owacho mar Kenya Kwanza. Jafo mar Eriko Wenga ni kod ler mathoth. Jema koro jatend piny William Ruto koro chako donjo e tielo machielo mar chuogo duol mar jotend migepe. Jatend Wiper Kalonzo Musyoka no telo ne moko kuom jotelo mag riwruok mar Azimio la Umoja mar medo kwedo mokalo paro manywandogi e piny owacho. We shall not participate in or support the proposed Kenya Kwanza-led broad-based government of national unity because this is a betrayal of the Kenyan people, particularly Gen Z and millennials who are paid the ultimate price to rid this country of the disastrous Kenya Kwanza regime. Kalonzo lero ni Azimio donje sirikal biro balo kod dwaro mar rowere ma osebedo ka keto jatend piny Ruto tesre kokale ng'anyo ma otwere matimata e tunge Kenya duto. That when it comes to siding with Gen Z and the Kenyan people versus the Kenya Kwanza regime, our decision is as obvious as day and night. We will always side and stand with the people of Kenya. Kalonzo kod Lange bang' bedo kod lalruok gi telo mag duond buch moko e Azimio kaka DAP-K, Jubilee PNU gi NARC Kenya nochiwo sie mager ne jokanyo magi ma samoro ibiro gwelo ni kik yie lemo makamago. Should any of our members opt to join the proposed Kenya Kwanza-led broad-based government of national unity, we shall not be party to that decision
They will actually only be joining in their individual capacities, not on behalf of Azimio. Chieng' tich adek, duond buche duto mag Azimio nobedo kod romo magalamoro mag jotelo moyier e kar romo ma Jaramogi Oginga Odinga Foundation, romo bende notele gi ogai mar Azimio Raila Amolo Odinga. Kata kamano romono norumo kod ywaruok mapek tok rowere moko rocho twak mar Kalonzo gi jofwambo. Azimio is united. Duond bura mar ODM kaluwore kod liet mar siasa ma pacho ka gie sani osebedo kod chung' mopogore e paro kod duond buche mamoko mag Azimio kaka ginyalo chiedho kanyakla. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Yakoromogi en kikruok mabende koro ilieko ni samore momiyo koro jatend piny ne ok onyalo mar hulo jotend migepe duto kaluwore koda ywaruok kata chochni mabende koro nenore e kweth mar Azimio mar mondo mi ginyal chiwo jogi mabende biro chung'negi e sirikal mar William Ruto. Ka ok kamano wadhi nyime kama jokanye sekta mar ohala mar wuoth obogo bago ng'anyo ka dipo ni piny owacho kogolo oko osuru mane omedi mar mo nyamburko mong'ere kaka fuel levy. Eremo mane gibago kod jofwambo jokanyo gogolo kenge 5 ma gidwaro piny owacho mondo tim kamoting'o nono medo meto mar osuru mar fuel levy, lokruok e sekta mar wuoth, chako kenge mar tieko mibadhi e sekta mar wuoth kod keto lokruok e duol mochung' ne arita e apaya NTSA. Gimiyo piny owacho odiochienge 7 mar winjo ywaggi kendo gibuogo mar bago ng'anyo kapo ni piny owacho ok otimo kamano. Dewaer mar wacho ni nitiere usuru ma sirikal okelo kiling'ling' e weche mag mafuta kogole kuom Sh18 kodhi nyaka Sh25. Mwawacho ni mae ok en gimoro man kare nikech sama niluongo jokanyo mondo jokanyo odhi owuo, wan ne ok oluongwa. Koro gimomiyo iketo gigi to wan ok okaw pachwa, ok en gino mwadhi yie. Omiyo koro wachiwo ndalo 7 mondo mi sirikal owinjwa kendo gole oko. Kosegole oko to kanyo wanya wuoyo, to kapok ogole oko to wawacho ni koro wan wabiro magolo kokwa. We are consulting with the lawyers. We have asked the lawyers, and in fact we are writing to the Law Society of Kenya so that we can agree on how this illegality should be corrected, because you cannot increase or introduce a law and gazette it, because already there is a gazette notice. And this gazette notice, everyone will tell you that it was done on 10. The Constitution requires public participation in matters touching on mwananchi, of which we have not been involved. In fact, the budget was withdrawn. Why should they single out the transport sector? Tenmus Pama Migori ochiwo siem ne kuonde ohenni, osiptende, ute mag dak kod mamoko maonge kod yo makare mar puko taka ma oting'o minyaga ka gidwaro mondo gilos chenro makamago. Mae timore seche ma Ten Munispa ma ka otenore kod bad migawo mar piny owacho mochung' ne rito alwora NEMA dhi nyime kod timo pedha ne kuonde timo ohala, ute thieth kod ute mag dak maonge kod lai makare mar puko chilo kata taka. Jojuma miyo waler mathoth. Yo ma ipugo chilo kata taka mawuok e kuonde timo ohendni ma oting'o tende kaachiel kod osiptende e chuny boma Migori osebedo ka kelo ywak ka kuom oganda mathoth ma odak e boma Migori. Gisani nitiere ute mane wayudo ma waste maggi dhi e aora Migori makale town. Taora ni ji tiyogo e gik mopogore opogore mane wasemiyogi warning, kendo adwa nyisi ni nyaka gisani nitiere ute maloso kaka ginyalo control their waste. Rem mag mokumo tende kaachiel kod osiptende keto yo makare ma puko chilo mawuok e kuondego oseketo oganda mathoth e atari mar gamo tuoche ma ikelo kod lil nikech thoth chilo mawuok e kuondego kod donjero ma Migori obende tiyo godo kod oganda mathoth. E kinde mokalo bende waseyudo ywak kawuok kuom oganda modak e Migori ka. Nitie ji moko mawito pi molil e alwora, to pigno ringo dhi e aora mar Migori, to jok modak mwalo mar aora tiyo gi pigno. E kinde ma jumbe 2 mokalo, bad migawo mar piny owacho mochung' ne rito alwora ma ong'ere kaka National Environmental Management Authority NEMA ka otende kod Ten Munispa ma Migori osebedo ka
katim apedha ni kuonde ohendnigi kaachiel kod osiptende moko keto lai makare mar puko chilo. Wabro make sure ni gigi otimore maber makata ka muko to waneno ka nitiere ute mabro dwaro ni mondo ket piny mondo gedo gi otimre makare. Nitiere moko moganda ma osemaki e kinda pedhani kamoko kuom kuondego ma itimo ala bende osichiwnegi siem. Down manyo team no render some of the victims a court kendo aparo ni case nitiere court kodgi ma atwa wadhi kaonegi as soon as possible. Wanyiso gimonego gitim to kama wayudo karach ahinya to bende wamako mondo tergi mbele ginyis do ni to ang'o momiyo pok gibedo gi certificate madwarorego. Jakom ma munisipal ma Migori Robert Mandela wacho ni giseyango ne nitiere ute mathoth mag ohala ma oger e boma Migori moko ketiyore makare mar wito chilo ma oting'o minyaga kendo nitiere ohendni moko nego tim e utego. To nitiere ute manoger e yo ma ok owinjore maonge kaka ginyalo control their waste. Moko wasetimo nonro mwayudo ni oketo kata mana kuonde mag minyaga mtaro magidhi kunye magiketo to magi gin buildings madongo e town. E seche maten munisipal ma Migori wacho ni ute moko igere yo mok ni kare, penjo en ni ng'ama osebiro ka koro puodho gedo mag utego ma igera ng'iny moko winjore. Ma waseyudo ni approvals mang'eny timore ka onge chenro makare mar gedo ma be makelo kata mana midhiero mag parking e taondni. Jodak boma Migori dwaro mondo piny owacho keto kenge makare maneno ni chilo mawuok e kuonde timo ohendni kaachiel kod osiptende e boma Migori opuke yono makare. Jo Juma, Ramogi TV, Migori. Kati ya watakaofutwa machozi na mimi nimechaguliwa. Kilio changu cha muda mrefu amekisikia. Hakuna tena cha mikosi ni kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Komando wa Yesu, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza *811 *381 #. Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Asante sana. Kilio changu cha muda mrefu. E piny mopong' gi gweth kod mwandu. Nyako ni dalagi gin gi pesa. In ka ng'i baba na giri mar pur mar karot ni ok ane kidhi nyalo. Nyako marawera ne nigi gik moko duto mak mana hera. Abiro ka nikech hera. Valu wako. Aero ng'at mineno. Wekona wach ng'ano. Rawera manohero ne onge gima ne onyalo chiwo mak mana chunye kendo mano ne oromo. Inenikawo chunya te tuto naonge moro. Kata kamano, hera nigi pek mamage. Okanyal support gino kata didi kata dechiel. E lweny mar hera kod ratiro, be gibiro loyo lwenyno? Idhi tedo ne sudi wuodo nyinjo ka. Maonge kata mbele wala nyuma. Ne koro kakirwako. Ne Poda Heri e Winam Cinema. Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Mana e Ramogi TV. Ok wanyal rito mondo wadhi kodi e wuoth mopong' gi mo. Fweny sigendni mabeyo miwuoro. Tugo tuke mabeyo. Rom gi osiepe manyien. Puonjri gik mabeyo e wuodhni. Crispy chicken, coleslaw, tomato, mustard. Solo osiepeni kendo ikri ne mor e rogo mar nyithindo. Chieng' Ngeso chakre saa 3 okinyi. Mana e Ramogi TV.
Machiegni paw tuke riwruok mar tuke okapu mar National Basketball Association badem Africa komakore gi duol mar French Development Agency ochako ayanga tuke mag okapu misiro gi NBA pachoka e chenro no mane obagi alap ma Kasarani. Pewe ariyo ne ochiwo ayanga bang' gedo margi rumo e chenro mabiro jiwo gerruok mag tuke okapu e kind nyithindo ma hikgi ni e kind higni 10 gi 18. Nyaka bedo piny mar 4 yudo sir makamano. Piny Kenya bedo piny mar 4 yudo sir makamano ka pinje mamoko ting'o Morocco, Nigeria gi Senegal. Nyasino mane oyuore gi jagoro mongirore migawo mar weche tuke Peter Tum, jabete mar piny Afrika e pachoka kaachiel gi jodito e sekta mag weche tuke okapu. A week before we're going to host the Olympic and Paralympic Games in Paris. I think the spirit of Olympics is blowing here in Kasarani. And I just want also to commend the partnership established between the NBA and the French Agency for Development together with the government of Kenya and the Kenyan Academy of Sports. As a government, going to satisfy the pathway that we've always wanted to nurture, identify and nurture and monetize talents in this country, and hence what we call creative economy. And I want to take this opportunity to thank the NBA. I want to take this opportunity also to thank His Excellency, the President of this country, for having recognized that this kind of partnership will speak to that bottom-up approach of sporting activities in this country. Bang' chwalo yiero kinde ka kinde, gikone to riwruok matayo tuke mag karate pachoka Kenya Karate Federation biro bago yiero maggi. Yiero mane ochan higa mar 2019 chwal nyime bang' ywaruok nyenyore ka jotelo mamoko lemo gi sani moko kuomgi biro laro lemo mopogore opogore. Jokanyo sekta mag tukegi osekwayo yiero mondo mi jotelo mapok ochwalo dongruok mag tukegi thichoko ka jotugo bende dwaro mondo mi jogo ma osebedo ka chwalo dwaro maggi mi thuolo matayo gi kuom higni 4 mabiro. Yiero mag riwruogno ibiro taa e bwo chike mag Sports Act mane okete chike mag higa mar 2013. Nyokaramogi sa chek deka 45 kelo wa giko mar weche manyien mag ang'ich welo kamano kum kaw thuolo mari mar bedo kodwa e chenro ni nyinga Simfrozo Kinda jaloko marwa Wilson Ochuka. Kwa kiwango cha 1.2% ulipe ndani ya siku 1, siku 7, siku 14, siku 30 au mkopo wa muda mrefu